Chunya opoyo Nyasaye maduong', odendo nyinge, oting'o nyinge achielno malo. Adwaro mondo walem kodi ka wago erokamano. Wamiyo nyingi duong' Baba, herani, ng'wononi, lochni, dwaroni, tekoni osiko. Isekela e studio mar Lolwe ka, Nyasaye mangima. Aketo Sam ma wuon studio e lweti, aketo ji te matiyo e studio ni e lweti, compound mar studio ni bende e lweti. An be man kani an e lweti. Joyalo te gi pate te gi bishobe te mayalo ka bende aketo e lweti. Nyasaye injili mayalo ni in ma mondo imi dhano winje. To kiywayo ji mowinje ma itimo honni, ang'eyo ni ibiro timo hono, abiro goni erokamano. Jehova an onge gima datim kok itiyo. Kendo iwinjo Nyasaye. Wach madwa wacho ni aonge gi mara, magi magi. Koro pim ne ji kaka dwaro ni nitie. Imi nyingi oyud duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Chunya odendo Ruodhwa. Adwaro mondo asom kodi Muma Zaburi 35 wes achiel nyaka kamoro kanyo kaeto wachako wachako e wes 22. Wacho niya, A Ruoth Nyasaye, kwed joma piem koda, kendo ked gi jogo makedo koda. Kaw kuot kod gigi mag lweny mondo ibi iresa. Ikri gi tong' kod le mondo ikedgo gi joma lawa. A Nyasaye, nyisa ni in jawarna. Mad lo joma dwaro nega mi wigi kuodi, kendo mad jogo machano timona gik maricho dwok chien mi ng'eng' nono. Ago erokamano. Muma wacho ni a Jehova Nyasaye, kwed joma piem koda. Nitiere oganda ma in kata kitimo giri moro to gin gipiem. Kokoth otimo kama to an be atimo kama. Okia ni girino iomo nang'o, oyudore nade, samoro en gir Nyasaye, en gir hono. Koro gin gi piem, ka ng'ane dhi to adhi, ka ng'ane ochung' to achung'. Muma wacho ni a Ruoth Nyasaye kwed joma piem koda. E kinde mane chokruogni, sa oromo, Nyasaye dwa kwedo joma piem kodi. Nyasaye dwa kwedo joma dwa tieko ngimani. Nyasaye dwa kwedo joma maki mateke. Nyasaye dwa kwedo joma dhini ajuoga. Nyasaye dwa kwedo joma ononi jochiende. Nyasaye dwa kwedo joma keloni tuoche. Ne, Nyasaye dwa kwedo joma mayi gi gigi, ma mayi gigi gi wang' teko. A Nyasaye, kwed jogo mapiem koda. Awinjo e chunya ni kiyie kod wach mawacho ni tibiro kwedgi kawuono ok tony, ok tony kok okwedgi. Kendo ked gi jogo makedo koda. Be yie mondo Nyasaye oked kod joma osekedo kodi? Adier kata ka yalo ka, to nitie joma osekedo kodi gi lala. Kendo gisekedo kodi pile ma kinyono ka to ginyono kodi, kodhi koni dhi kodi, to kidwa timo gima ber to gidwoki piny to gitimre nade. Winji! Nitiere Nyasaye manyalo kedo gi joma kedo kodi. Kawuono adwa nawuo gi jachien masando nyithind ji. Excuse me. Ni onge ng'ama nyalo nene ni nyathi ng'ato dhi maber. Kawuono Yesu Kristo rado kodi tinende. E piny ka wan gi wajambazi Wan gi joma kidnap ji, yani mako ng'ato to lalgo. Wan gi joma komako ng'ato to dwaro milion mag pesa for nothing. Gima ng'ano timo be onge. Wan gi joma nyalo mako ng'ato to dhi twe kamoro. To nitie nyaka mamako to nego. Kawuono Yesu Kristo biro rado gi ngimani. Nikech Yesu Kristo en ng'at maler. Yesu ok dwar gik mochido nikech gik mane ochido ema notero jawar e msalaba Kalvari. To mano emomiyo Yesu noywak e msalaba kokone Eloi Eloi lama sabathiani, Nyasacha Nyasacha iweya nang'o? Tiende ni kane ok gigi nyal rumo, Yesu dok oywag Eloi Eloi. To nikech Yesu nodhi e msalaba mondo gik marichogi orum, kawuono teko mar nying Yesu Kristo biro rado gi chunje mag jochiende sani. Kendo awinjo ka teko mar Roho wachona niya, nitie jal moro ma nyo omaki otwe kamoro, teko biro dhi kuro mang'eny. Idhi gonye tinende nikech teko mar Yesu Kristo gonyo jomotwe, nikech Yesu nomaki motwe e msalaba kama mondo jomotwe ogony. Awinjo ka teko mar Yesu ni ka. Mondo jal ma nyobedo kidnapped, Nyasaye ma Nyasacha, Nyasaye matimo ono, odhi loko pach wasigu. Gimoro amora ma wasigu nochano, teko mar nying Yesu Kristo dhi loko pachgi ataro. Teko mar Yesu Kristo dhi miyo gikedo kendgi. Teko mar Yesu Kristo dhi miyo gipogore wach. Teko mar nying Yesu Kristo dhi miyo gibedo gi wich kuot. Teko mar nying Yesu Kristo dhi miyo jali duogo kuom teko mar musalaba Kalvari. Onge gima chung' e nyim Yesu ja Nazareth matamore mok otimore. Never. Onge. Muma wacho ni mondo Nyasaye okwed joma piem kodwa. Awuoyo kodi ni donjo e remb Yesu Kristo mondo iwe neno ni ng'ato loyi, mondo iwe neno ni ng'ato nigi pesa, mondo iwe neno ni mondo itiek nyithind ji, mondo iwe neno kia ang'o ang'o. Mm -mm. Kwed jok mapiem koda. Be an ka tinende mondo Nyasaye ma Nyasacha okwed joma piem koda. Apako Rabi. Nyasaye maduong' malich moloyo, kwed jal mapiem kod jogi tinende. Ked kod jogo makedo kod wachni. Ked kod jogo mok dwar joma endelea. Kata ka ok oware, to en jal mochwe kido mar Nyasaye. Ma momiyo Nyasaye biro kawo tich e lwete sani. Obiro gonyo joma osetwe te. E sama Nyasaye nodonjo e jela, kata jorit ne ok onene. Ka Petro nie jela, jorit ne ok oneno Nyasaye mayalo sani. Nooro malaika modonjo e jela moyuko Petro matek. Kata kawuono, gimoro amora ma jachien otwe kuomi, Nyasacha ero biro gi malaika maduong', obiro gi teko mar mach mar Roho Maler, obiro gi teko mar nying mar Yesu Kristo, nying moloyo nying duto. Obiro tinende livi konto glory gi gik madongo e lwete. Nyasachwa oting'o gi lweny, gima otwene modwa ng'ado sani gi pala mar ligangla. Plan moselosi no ema Nyasacha dwa wuoyo sani matindo tindo tindo. Chunje ma track ji kuom remb Yesu Kristo, Nyasacha biro tiyo sani e wach moro amora ma jachien timo. Bende olor e dhako ma ok nyal nyuol, Nyasacha dwa gonye sani. Ubende okel tuoche mag ura kod nek e wi ng'ato, Nyasacha dhi puodhe sani. Ubende okel tuoche mag ulcers kod tuoche magalagala mag chogo, Nyasacha dhi timo sani. Ubende ng'ato nigi arthritis kod pressure, Nyasacha dhi timo sani, nikech ondiki, a Ruoth Nyasaye, kwed joma piem koda, kede kendo ked gi jogo makedo koda. Nyasacha dhi kedo gi wasigu makedo kodi sani. Ok notony ma ok Nyasacha okedo kod wasiki, odhi kedogo. Nikech kata ka nalamo Nyasaye mondo abi ka, nitiere weche madongo dongo ma Nyasaye nowachona. To mano ema miyo abiro gi teko mang'eny, nikech Ruoth nosewuoyo. Kawuono en kinde mag warruok. Piny ochopo kama rach ma Yesu luongo joricho. Wer moro wacho ni Yesu luongo joricho ma chunygi ogangore, ma wuotho parore ni ng'ama osudo gi chunye Yesu biro miyo yweyo. Yesu nitie mondo omiyi yweyo e gimoro amora ma nyipango ma jachien noketo e chunyi. Kawuono bi ir Yesu Kristo. Awuoyo gi chunje moloso plan kawuono mondo otim gik maricho kuom chwech Nyasaye. Kawuono nitie teko e msalaba Kalvari. Paulo wacho ni Nyasaye nowuoyo koda gotieno mowacho na ni mwanduwa to biro lal to ngimawa onge ng'ama kata ngimane nolal kata ng'at achiel onge. Eka Nyasach honni no notimo hono ma Paulo gini nogo e dho nam Afrika ka uko timore marach mondo gine gibol e nam. Kata kamano ngima gi Ruoth norito. Kawuono ni Nyasachwa kelo teko. Nyasachwa dwa rito ngima jal ma jachien osetweyo matekeno. Kawuono ngimane Ruoth duogo, Ruoth gole. Levita glory. Teko mar nying Yesu Kristo gole sani. Awinjo ka nitie teko moro ma Ruoth osekelo mondo owuo chunje te mag wasigu. Muma wacho niya, kaw kuot gi tong', Kaw kuot gi gigi mag lweny mondo ibi iresa. Kama intie kata ok iwinji, to watni mawinjo kama otweyeno, wabiro lamo kode komulo TV ni. Muma wacho ni kaw gigi mag lweny mondo koro ibi iresa. Ji jachien otweyo mateke mang'eny. Jal ma ng'ate moro otwe mateke, Nyasaye osegolo oda, oseting'o gige mag lweny, odhi reso jal motweno. Tinende ni Nyasachwa nigi teko, obed ich momokono, Nyasaye osekawo gige mag lweny. Obed nyathini maran ma jachien owito oko, Ruoth osekawo gige mag lweny, odwa reso jalo sani. Obed tich mimanyo to kiyudi, Nyasache osekawo gige mag lweny. Yana wacho niya, obed kama itiye to yo kwe onge, Nyasaye osekawo gige mag lweny, odwa resi sani kiyie. Haleluya. Ka jal ma wuoyo kuome ni onge to in watne, kaw yie sani, kaw yie sani, kaw yie sani. Nyasaye dhi timo ono. Ruoth dhi duoge in full swing. Odhi duoge gi teko mang'eny. Odhi duoge gi gik mane ok ipar. Ngima ne Ruoth orito kama entie no. Nyasaye nowuoyo kod Petro, nowuoyo kod Paulo, mokoni ngima warito, giu to biro lal, to ngimau onge ng'ama nowit ngimane kata achiel. An ka mondo akor kuom teko mar Roho Maler ni kama intieno ngimani ok nolal. Jehova duogo ngimani kata ibed mana e ICU, ngimani ok nolal. Awacho ni kata ibed ni nobeti muchi rumo ok nolal. Nyasaye osewuoyo, nowuoyo kod Paulo mokoni ngimau ok nolal. Gik moko to biro lal, to ngimau. Haleluya. Ibed dhako maonge kwe, ngimani ok nolal. Ruoth osekawo gige mag lweny, obiro resi e lwet wasigu. Muma wacho niya, ikri gi tong' kod le mondo ikedgo gi joma lawa. A Nyasaye, nyisa ni in jawarna. Sa oromo. Ratego ruodh lela, ratego ruodh muma, Nyasaye ma Nyasach humbe lwenje. Okawo gige mag lweny sani, ikri, mano Nyasaye. Ikri gi tong' kod le mondo ikedgo gi joma lawa. A Nyasaye, nyisa ni in jawarna. Jehova oting'o tong', obiro chwoyo. Nyasachwa biro chwoyo sani gik maricho ma jachien opango. Ikri Nyasaye, kaw tong' kod le, chwo titong'o, chwo titong'o e chandruok ma yali nitie ni, chwo titong'o nikech mano e kaka ondiki. Aluor e nyimi ratego, isegonyogi, iseduogogi. Wer moro wero ni rombi oke Yesu, yie ichokgi mondo iduoggi kuomi pile. Sa oromo mondo ochok rombe moke. Yesu nigi teko mar chokogi. Apako Rabi. Chieng' moro nyocha an dala to ng'ato gochona. Koni mama ok ing'eya. An ne an gi chandruok. Tamor kodi. Kagochoni to apimoni chandruoga. Niyie mikonya lamo mikona nabed gi yie Nyasachi dhi timo. Kawuono ma an ka mama agoni sime akia kata ni en nyar kure to akia ni otedo kure to akia ni oa kanye nikech an be koro mor nopong'a ka koni ruoth otiyo. An ka mondo agoni erokamano. Nilamona kaonge kwe ot nikech naonge nyathi. Ayany noroma gi weche mochido mi chunya nong'awore. To sama nilemona mikwa nabed gi kwe kod yie adhi mako ich anyuol. Ne ok ayie. Achien napo apa nono. Kanamako ich mama, nasemako ich manyuolo nyathi ma nyaka chaki, nyathino nigi dweche 3. Tadhawo kode, apenje ni ai, dimak ich tiling' mok iwacho miting' nyathi dweche 9 miling' mok iwacho kisenyuolo nyathi kod dweche 3 koka iwuoyo. To koni mama ne ok adwa timo neno. Nadwa nane nyathi gi wang'a. To kaseneno nyathi, ne ok adwa wuoyo nikech aonge gima dagonego Nyasaye erokamano. Alamo Nyasaye nomiya gimoro abi anenie mana gi wang'a. In e jal mane onyamona manyuol ma kawuono an gi kwe. Winji. Ha! Ka Nyasaye okawo tong' gi le, i ochwoyo to tong', ochwoyo to tong' nikech Muma ondiko ni tong' gi le, ok ochako ni le gi tong'. Tiende niya, sama ondiki ni le, Muma wacho ni tong' kod le, tiende ni ochwoyo gik marichogo gi mukuki. to tong'o, ochuoyo gi mkuki to tong'o, ochuoyo gi mkuki to tong'o. Nitiere Nyasaye manyalo chuoyo gi mkuki to tong'o, ochuo gi tong' to tong'o gi le. Mano e kaka ondiki. Ikri gi tong' kod le mondo ikedgo gi joma lawa. Ji adi moselawi? En ang'o malawi? Nitiere gik manyalo lawi to ibi ing'eyo ni gilawi to kaka ichom Nyasaye onge to kawuono nikech aonge buti kaw Nyasaye mondo ibed go nikech ndiko wacho no oikre Nyasaye oikre okaw tong' kod le mondo okedgo gi joma lawi. Koro kone Jehova ni mana kaka Muma owachono. Kaw tong' gi le, aikora Nyasaye, an be aikora. Ikri kaw tong' gi le mondo ikedgo gi joma lawa. Nikech joma lawi to ng'eny, ma kata ikia ni nitie joma lawi. To jok ma lawago ema Jehova oikore mondo okaw tong' kod le. Obiro chwoyo gi mkuki mar polo. Biro ng'ado tiendgi gi le. Ndikie Muma mar chakruok 49 matin 23 gi 24 ni jodwar nolawo Josef matek. Eh, bi ing'eyo kaka jasigu ka Lawi, bi ing'eyo kaka ng'ama ok dwari ka Lawi, bi ing'eyo kaka ng'ama ngimani rachne ka Lawi. Apenji, be ing'eyo kaka tuo nyalo lawi? Be ing'eyo kaka joma ilaro golo nyalo lawi? Be ing'eyo kaka joma ok dwar mondo kari odongre nyalo lawi? Be ing'eyo kaka joma ok dwar nyithindi nyalo lawi? Muma wacho e chakruok ni jodwar nolawo Josef matek. Jal malawi no ma ok dwari jadwarno, en ok olawi mayom. Mm -mm. Sama ne Farao owuok mondo olaw jo-Israel, Muma mar Nyasaye wacho ni noyiero jolweny moko, yani joma oyier, joma nigi teko mang'eny, jolweny malich. Asto Muma wacho ni noyiero geche ma tiendgi tek. Kare nyaka e lweny ka nitie geche moko ma ok dhi e wuoth matek, gin gitiyo atiya kanyo, to nitiere minyalo yier kalawo wasigu. Ndiko wacho ni sama ne gikawo gechegi mag lweny mondo gilawgo oganda moyier mag Nyasaye, oganda moyier mag Nyasaye, adwa ni iwinja, oganda moyier mag Nyasaye. To Farao bende oyiero gige mag lweny gi jolweny moyiero, olawo oganda moyier. Iwinjo yierono? Andika lero ni sama nolawogi, kochiegni chopo ma jogo donjo e nam, to Nyasaye no norido tie gechene mowacho ni jogi ok ni nono, nitie Nyasaye moro makedo negi. Kawuono awacho ni ni ok ibi bet nono, nitiere Nyasaye moro mabiro kedoni sani. Kama olornie no, Nyasaye moro biro kedoni sani. Isaya wacho ni ang'eyo ni ng'ato moro nie polo mayalo bucha kare kendo pokna nie lwete. Kama intiere no ok nyal ng'adi bura maber, to jal moro ni ka, ruodhwa ni malo ka, jal ma tong wang'e neno piny duto, jal ma gik ma watimo ok nyal baro ne wang'e. En malo ko ong'ado bura, osechako. En e kom mar jaj, oyalo burano sani. Ang'eyo ni ng'ato nie polo mayalo bucha kare kendo pokna nie lwete. Kama ineno gi makie no, gima ineno gi ono ni no, chandruok mobiro no, pi wang'i mosechwer no, ng'ato nie polo kama yalo buchi kare. Nyaka an mayalo, osiepna ni ka yalo bucha kare. Kendo pokna mana nie lwet Ruodh ng'wono, pokna nie lwet Osana Rabi, pokna nie lwet jachwechna, pokna nie lwet Nyasaye mang'ongo, Nyasach Israel. Yalo buchi kare. Ikri gi tong' kod le mondo iked gi joma lawa. Mae wach malich ne chunya. Ni kare Nyasaye nyalo ikore gi tong' gi le morad gi wasiki. Be ikori? Nikech Ruoth oseikore. Nyasacha oseikore gi gige mag lweny sani. Kendo wawachni, atieko yalo ni tap, tigona sime, jal manyo twe matek, igolo. Nikech mano e gima Nyasaye ora mondo awach. En igole, ish, igole. To Nyasaye dhi rondo pach wasike. Gidhi gore kendgi, gidhi gore kaka joma nolawo Elisha. Ok ing'e ni jomoko nobiro mondo oked gi Elisha. Elisa nolamo ruoth mondo mi gigore kendgi ma gilokre muofni. Adier ne gigore kendgi ma gilokore muofni. Ma Elisha ni mane gibiro nego ni ema ochako nyisogi yo mowinjo giluw. Ikri gi tong' kod le ikedgo gi joma lawa. Winjo ka Nyasache oseikore sani. Wasikigo Nyasaye dhigo gi muofu sani. Wasikigo Nyasaye dhi keto gigore kendgi sani. Wasikigo biro fulo ni gima ne miyo ginegi. Ne, gibiro wacho ni wasemanyo to tamowa. I, waseywayo to ok yware. I, wasetemo to ok nyalre. Giduogo, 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 giduogo. Ma giwach ng'ama noorogi. Awachoni, Roho mar Nyasaye pok oriambo. Roho Maler pok oriambo. Yesu ok jamiriambo. Wuod Nyasaye achiel kende. Ndiko wacho ni Nyasaye ok en wuod dhano ma doriambi. Kowacho notimo to timo. Otimo kawuono ok tony, ok tony, ok tony maka yudo report. Haleluya. Mad lo joma dwaro nega mi wigi kuodi, kendo mad jogo machano timona gik maricho dwok chien. Nikech Ruodhwa osekawo gige mag lweny. Ng'ato ang'ata ma jachien osedonjo e iye mondo otimni marach. Ng'ato ang'ata ma jachien osedonjo e iye mondo otimna marach. Ng'ato ang'ata ma jachien osedonjo e iye mondo kik iendelea. Ndiko wacho mad jo, mad lo joma dwaro nega mi wigi kuodi. Ok ni tho kuom remb Yesu Kristo, kuom nying mosiko, nying manyalo gik moko duto. Ok ni tho, idhi lo joma dwaro negi. En kata koro gitweyo kiwinji, simbi bende oloro kiwinji, to teko mar Roho Maler biro ringo matek, biro wuotho matek, biro nyorore kanyo ma kata yo ok iwinji, to gik mabiro nyisi ni Nyasaye tiyo mana gik ma Nyasaye timo. Duong' gi pak, teko gi loch gi nyalo nie lwet Osana Rabi. Mad lo joma dwaro nega mi wigi kuodi, ok gininegi. Mana kaka Nyasaye nowuoyo gi Petro gi Paulo ni onge ng'ama nowit ngimane, giu to biro lal. In be ok gininegi kama giketie no. Jochiende ma giketo mawuotho mawuoyo kodigo ok nonegi. Nikech Jehova dwa loyo joma dwaro negi mondo wigi okuodi. Ok ginegi ngang'. Roho dagi, Roho Maler otama ni ok nonegi. Bed jachir, bed jachir, bed jachir, bed jachir. Glory. Roho dagi. Roho Maler odagi, ok negi. Gigo we chandi, gik matimigo we chandi, we chandi, we Nyasaye mondo oti, we Nyasaye mondo obed Nyasaye, we Nyasaye mondo onyisre, we Nyasaye mondo amalo. Yando amalo ne mama moro mwalemogo. Mi walamo ne momako ich monyuolo nyathi ma wuoyi. Sama nodhi gi nyathi dala, to jal moro koting'o nyathi to chako mana wang'. Okoni, ah, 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 kaw nyathini, nyathini wang'a, ang'o motimore? Mach liel kuom nyathini. Nang'o? Nitiere yo ma ka jasigu dwaro ni otiekigo to Nyasaye tieke before you. An an janeno kuom gik malich ma Nyasaye timo. Ka jasigu nyorore kuomi ahinya mochomi gi nyorruok, to Nyasaye tieke because Nyasaye umi mondo wasikigo olo. Muma wacho ni mad lo wasika, mad lo joma dwaro nega, mi wigi kuodi. Ka Nyasaye oloyo joma dwaro negi, kik wi wil gi Nyasaye. Bi abi e nyim Jehova mondo gik madongo otimre. Nyasaye dhi timo sani. Abe an gi yie. An gi yie ni Ruodhwa dhi timo. An gi yie ni Nyasacha dhi gonyi okol mar jasigu. Kendo mar jogo machano timo gik maricho ku mad, kendo mad jogo machano timo gik maricho dwok chien. En sa ma Nyasacha biro dwoko go joma dwa notimni marach chien. Odwoko. Nyasacha dhi dwoko joma dwa notimni marach. Kata obed sime mag traki go. Idhi duokgi ku. Mano Nyasaye mowacho kan. Asome Muma. Kendo mad jogo machano timona gik maricho duok chien. Iwinjo ka some, ok abandika, ok an mawacho, ok pacha, osome Muma. Gisom koda. Zaburi 35 matindo ang'wen wacho niya, kendo mar jogo machano timo gik maricho duok chien. Nyasaye oikore mondo jok mochano timo gik maricho oduok ribak. Telo mbele gi koro inyisori kaka gik ma ruoth otimo gin gin chien. Ok wadwa ng'eyo ni gin chien atua adi, gima ng'eyo nondiki ni jok mochano timona marach mondo oduok chien. Mano e kaka ondike. Koro ok adwa ng'eyo ni gin chien atua adi, gima ng'eyo nondiki ni jok madwa timona marach back duoki chien. Idhi ywago oro, idhi ywa ip kucho nikech Jehova odagi. Koro ikri ni Nyasaye dwa duoko joma oseikore mondo otimni marach chien, ok ginitim ngang'. Nyasaye osedagi. Wes 22 mar Zaburi 35 wacho niya, to in Ruoth Nyasaye isewinjo gima giwachono, emomiyo kik iling' kendo kik ibed mabor. Gimoro amora mosewachi, plan te gi mpango te, Jehova osewinjo. Kaka idwa ni dalani odong gunda, Jehova osewinjo. Kaka idwa ni nyithindigo otho, Jehova osewinjo. Kaka idwaro mondo chi kik nyuol, Jehova osewinjo. Kaka idwa ni tichni orum, Jehova osewinjo. Kaka idwa ni ibed abeda ineno anena kama, Jehova osewinjo. To in Ruoth Nyasaye, isewinjo gima giwachono, emomiyo kik iling' kendo kik ibed mabor koda. Koro mae sa ma ng'ato nyalo wuoyo gi Nyasaye mokoni Ruoth kik ibed mabor koda, nikech isewinjo gik ma gichano. Ok nobed kodi mabor ngang'. Nyasacha malamo ok nobed kodi mabor ngang'. Oduogo. Oseng'eyo gik mochan. Ok noling' ngang'. Ok nobed mabor. Jehova ok noling'. Be ok nobed mabor. Nyasaye ma Nyasachwa dhi timo gik madongo. Adwa ni alem kodi. Adwa ni walem kodi. Kiyiena to winjane. Jehova ni ka oikore gi gige mag lweny. Odhi miyo joma chano ni timo gik maricho kuomi dhi dok chien. Joma dwa nonegi wigi dhi kuot nikech ruoth dhi logi. Gik ma gisewacho ruoth osewinjo. Koro Jehova ok noling'. Kendo Nyasaye ok nobed mabor kodi. Adwa nalem nikech weche opong'o chunya kadwa ni ruoth ores joge. Adwa ni Nyasaye ma Nyasacha, jal moseresa nyim wasika kaneno ratiro. Jal mosemiyo rieko mag wasika obedo fuwo. Nyasaye mosego wang' wasika muofu. Kata kawuono obiro timo. Amiyo nyingi duong' ratego. Intie Alfa kod Omega. In e chakruok gi giko. Onge machal kodi Ruoth. Mana kaka wasomo e Zaburi, Nyasaye ikri aika gi gigi mag lweny. Kaka tong' kuot gokumba gi gik mantie kod le. Isewinjo gik ma giwacho. Iseng'eyo gik ma gichano. Mi wigi okuodi Ruoth. E ngima dichuogni, e ngima dhakoni, e ngima nyathini, e ngima wuoyini, e ngima nyakoni, e ngima dayoni, e ngima jaduong'ni, e ngima jotichni, Nyasaye. E ngima jal mane obedo kidnapped. Ih, Nyasaye tim. Nyingi mosiko yud duong'. Erokamano nikech awinjo ni katieko Nyasaye to nitiere dwoko makare. Awinjo Roho Maler nisetimo gimoro. Dwoko biro sani. Awinjo karito mondo a receive gimiwacho sani. Amiyo nyingi duong' e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Hallelujah. Nyasaye ogwedhi kibiro mondo walem. Nyasaye ogwedhi kidwa neno gik madongo ma Ruoth timo. Nyasaye mondo ogwedhi kibiro mondo Nyasaye okaw kuot gi tong gokumba mondo ogeng' yo ne wasiki. Nyasaye ogwedhi kibiro ka Ruoth ikore mondo oked gi wasiki kotamo joma dwa nonegi. Eh, koloyogi. Bi kaw namba sime 0720 40 39 13. Nyasacha mondo ogwedhi. Chokruogo maduong' rumo kawuono. In manyo pok ibiro e chokruok, manyo pok i attend, bi e chokruok ine gik ma Nyasaye timo. Warwaki bi, kele kele jatuo, kele kele jachandruok, kele kele ng'ama janekono. Awacho ni kel gimoro amora mapek motami, motamo ajuoke, motamo jokoro, kel. Chokruok warumo kawuono, kik ikwam, kik ilew, arwaki, donj e chokruok gi teko mang'eny. Wan Kaloleni, Njogo Road. En chokruok mosechakore mosetiyo ma Nyasaye waseneno gik motimo madongo dongo, waseneno. Koro mari e modong', wariti, wariti, wariti. Nyasacha ni ka gi teko mang'eny mondo otim gimoro ma ono. Ikri, bi. Idhedhe mtoki bi sani, idhedhe mtoki bi abia sani. Wasechako, wasechako, wasechako. Bi ne Nyasaye no gi wang'i, bi. Warwaki e remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi e remo maler. Haleluya.